Wanyalo konyo jowa ma bed maber. Bende ahero kaka iwacho ni nitie tuoche moko ma samoro wuok, samoro skunde iyudo kopong', oganda osebiro kendo ochopo kanyo, to samoro iyudo ka kata mana kaka ginyalo chiemo bedo ma onge roi. Bende iyudo ka nitie tuoche mathoro biro, samoro tuoche gi chakore to oganda pok ong'eyo ni ma en tuo manyalo landore. Ere kaka owinjo bed ni ging'iyo ni girito alwora gi makare kendo gineno ni kata mobedo ni gi ochokgi kumoro ma gidhi gijotie to gibedo kod ngima makare, Roni? Mondo wageng' uru tuochegi en ni oganda nyaka sani koro e alworani wang'i uru kaka pigewa kik chomre gi kuondewa ma walosore kaka chochewa. Nikech iyudo ka pigegi kodhi moriwre gi choche mowuok oko to nyithindwa kata wan sama wayoro pigno tiyudo ka wan e kind akuru gasumbi kendo wan marach ni wanyalo gamo tuoche. Koro watem uru ng'iyo alworawa. Wan kaka jopiny be kamidake ng'iye e mtaro kata oula mag pi mantie e tie odi kata bute kuondego. Teme yarogi kendi nikech nitie moko ma sirikal to ok nyal biro timonwa. Nitie moko ma nyaka watim kendwa. Koro kata in kaka japiny, alwora midake, kuonde ma pi luwo mantie but kamidakego, wariwre uru kaka oganda mantie mondo wayargi mwanyalo watim kiwan. Mohingowa ema koro waywak ni sirikal mondo obi okonywa. But lakini mwanya timo to watimuru kendwa, wabeduru wang'iyo kik warit ni ng'ane mondo otimna koka ng'ana bi. Kineno ka oula opong' to en e but odi, in ema obiro hinyi. Koro tim ni item ni ng'iyo ni oula no be inya yare maber mondo ka pi obiro to kik donj e dala ma riwre gi cho ma wuog oko kendo koro nyithindo bo wuothe kendo bro tuge. Ma ma bo ketowa kama rach ahinya ma wanyalo gamo tuoche manyalo hinyo oganda. En thuolo ma bende koro nyithi skul mago jopuonjre ma